Odhiambo tarik 23 Nyakoram Gajuang dwe mar 9 2024 en geno maranirio makare machiegni joni mara miny piny en wuok tich waikoni weche manyien mag mosetuche pacho kanya kane pinyru Nyakoram Gajuang kama thoth osetucho koreo koda kamano motenre kod ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany ka bende kawuono ntiere mag modo hinyruok ka bende obila norakore kodi kapod gi ng'anyo ka gidwaro mondo mikete chik winjruok mar CBA 2021 nyaka 2025 wami kuku mar wachno ka bende Nyakoram Gajuang weche mag siasa medo mako mache thur kae wach mar ng'iyo kit Gachagua kaka jatend piny Kenya odhi mbele kawuono ka bende nitie jaod bura bende ochwalo paro mano Danson Mungatana mano mondo mi ng'iane na kit Rigathi wanyisi to dhi bedo nade Nyakoram Gajuang pane ka en ramany piny wan gi twak mabende kawuono nitie giwen na Patrick Nyangweso en jatatije mar CFA mano Center for Fiscal Affairs chon en jatatije ka Kenya National Chamber of Commerce ka bende wadhi ng'iyo weche motenre kod ohala e pacho ka osebedo na Nyakoram Gajuang nyaka sechegi to kaka jatatije ginang'o gine bende gigeto timone oganda jo Kenya twak mabiro bang' weche manyien kaka pile oroko pach Nyakoram Gajuang lai mar ote machuok kari adek auchiel ka bende wantiere live Ramogi TV Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube to mokwongo magi thondo weche. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Ne en yuarruok mapek kind obila kod jopuonj mbalariany mano bago ng'anyo boma ma Nairobi ma oweyo kamoko kuomgi oyudo hinyruok. This is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House. Senator Danson Mungatana opedho paro od bura mar twak ewi koso yie kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. These are fishing gears that are not allowed by law. And for some reason, it's like fishermen are using them, thereby destroying the resource. So our mandate, which is to conserve, we work very closely with them to ensure that whatever they put in the lake is what is legally allowed so that we conserve the resource. Sirikal owango nede lupo mapandia ma osemako jolupo ma Homa Bay katiyo godo e tok chik. Machiegni Nyakoram Gajuang chenro en rameny piny jaloko maro en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Maukuom jopuonj mbalariany omaki e boma Nairobi e kinde mane gibago ng'anyo ma itayo kod jokanyo mag UASU kod KUSU. Jopuonj mag mbalariany mag sirikal kwedo yor chudo magikoni nyiso akwede ka giseo sirikal kuom rem kete tim winjruok makanyakla kata CBA mag 2021 nyaka 2025. E kinde ng'anyo no obila notiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonj mag mbalariany mane tero ng'ur margi e od bura maduong' kod migao mar somo. Gikwedo boke mane ogol kod jatend migao mar somo makoni nyocha gisechopo winjruok mar dokie tich. The 2021-2025 CBA must be concluded and implemented fully. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Nothing. They have given us nothing. The government owes university staff pension component for 2010-2012 CBA, 2013-2017 CBA, amounting to 3.56 billion. Our members are retiring. They are going home without a pension. A professor is the highest human resource a country can produce.
this? Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me. Senator Matana River Danson Mungatana ochwale od bura twak manono kit jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mungatana koni jalop jatend piny Kenya osebedo kagolo weche manyalo nyao sigwe kind dhoudi ma pachoka tim manyisa chaya ne apis momako. Seyo mamoko bende en jalop jatend piny Kenya osebedo kasiao jopiny mondo mi ocha chike mogol kod piny owacho mag counties. Bende Gachagua iwacho ni osebedo kayudo seyo kowuok kod jotelo machiegni kod jatend piny William Ruto e wichung' mare ni oriwo Uganda mawuok masawa mar piny Kenya. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya. Jodolo kod joten kanisa mapacho ka bugo dhie doho pononi od bura kod sirikal odhi nyime ma opwodho paro mar chik makoro biro sundo kanise ni nyaka chul osuru. Mano en paro mochwal gi Senator Matana River Danson Mungatana. Jodolo go oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom rem siro kanisni kaka nosinge kinde campaigns kaluwore ni kanisa nomiye sir motegno. Mana ndalo machuok bang' Senator Matana River Danson Mungatana chwalo pare od bura madwaro mondo mijuogi osuru kuom kanise, riwruoge ma kanise kod jodolo wuok tung' mosuo gi piny owacho ka gikwedo kang' makamano. If we are reaching a point whereby we cannot preach the gospel, that when you preach the gospel, you are jailed for 5 years and you are penalized 10 million Kenya shillings for converting a single person. What does it mean? It means all of us we shall not be able to preach the gospel. E county ma Nairobi, riwruok mar kanisa motisini the Pentecostal Voice of Kenya Association PVK okwedo paro kagiwacho ne paro makamano okuwinjore kendo dhi donjore chenro ma kanisni mathurukae. Jatend riwruogno jadolo Peter Manyuru wacho ni chik makamano biro miyo counties kod josiasa thuolo mar donjore kanise kendo tawo chenro mag tend kanise go. There is a provision in the bill that forbids gospel preachers from ministering to children. This reflects the type of society we would be endorsing if we support this bill. Itakuwaje viongozi ambao wako kwenye government wakuje wakae pale wanataka kuendesha miradi yote ya kanisa? Tuseme kuna ujenzi, politician anatoka kule, mwanasiasa anakaa pale na kanjo wanakuja kuendesha kanisa. Hiyo haitawezekana. Gise wa jatend piny Kenya William Ruto kuom rem chung' motegno gi kanise ataro mar kaka nosingo e kinde yiero kamane thoth kanise mapachoka noriwe lwedo ka koro giwacho ni okang' mar jugo gi osuru ok owinjo tim kako kawo pacho ganda jo Kenya. We as the clergy recognize and trust that you are a man of faith. You are elected by the church. And the same Christians that your party members now seek to target. President, hatuna shida na wewe maana sio umetengeneza bill, lakini wewe vile ulisema utatutetea. Ndio tunataka sasa wakati umefika hiyo promise you make. Usikumbali kuwekwa adui ya kanisa na watu maana uko na vita ya kutosha. E counties makaluo, jodolo wacho ni yuto ma kanise maitio gode kauting mar gero kanisego kagimedo ni ponono ni piny owacho dwa kawo osuru kuomgi to tim kamano e ohelni ma igoyo gi kanise to ok chiwo magaltar. Wakil sadaka e od Nyasaye. Koro gik mosekele od Nyasaye mondo jikendo mamisango ok wanyal golo kendo oko ni wadhi chiwo ne government ni wagolo tax.
kwa timo mano wakelo kuong ne sirikande wa. Koro ok wanyalo keto ne sirikal dwani kanisni ogol taxes nikech onge ohala ma kanisa timo kamora mora kanisni duto. Kato wandni ma kanisa oyawo ni mondo konygo jomok nyal. Nikech mondo liete nyithi kiye, rong'onde, gi joma nade mantiere kod chandruok ringo kadhi e kanisa. Kanisa osebedo kony maduong' ne sirikal. Moko kuom jodolo e kaunti ma Siaya bende dwaro ni kawo pach jopiny kod jokanyo e paro makamano. Koro kata kaponi ibro kete mbele kucha, tinyalo keto public participation mondo jo Kristo, jo piny duto te jibundo wuoye mondo yude gini kata kwa time to waluoko le yo makama. Jodolo bende obugo dhi e doho kendo rakore gi paro makamano pono ni okadhe ka bende gibugo tuono josiasa thuolo mar wuoyi kanisni pono ni paro makamano obedo chik. Wenge krorango od bura kod jatend piny Kenya William Ruto pono ni gibiro kadho parono kata oyo. Jatend piny Kenya William Ruto koni dwaro nitie mondo mi otim lokruok e duol mar arita e riwruok pinje mangima mondo mi okony e kedo kod midhiero mag arita ma omako piny. Ruto koni chal mar duol mar arita e riwruog UN ne thuolo ni ok miye nyalo mar rakruok motegno gi midhiero mokwako pinje koting'o lokruok chal kor lwasi kod akwede mantie anyata yore mag chiwo hola ne pinje. Kolose romo jotend pinje, Ruto olero ni lokruogego nyalo biro tiego gwandruok kata tieko gwandruok e kind pinje. The Secretary General's 2024 SDG report paints a dire picture. Only 17% of SDG targets are on track, largely due to unmet financial commitments, and developing countries, particularly in Africa and the Global South, are facing severe funding shortages and the gap is widening. At the 2023 UN SDG Summit, we highlighted the urgent need to overhaul the global financial system. As we approach the fourth Financing for Development Forum in 2025, imaginative solutions for debt relief and development financing are essential to close the SDG gap. We must address the historical injustice of Africa's lack of permanent representation on the UN Security Council as a matter of justice in the ongoing UN reforms. Additionally, region-led peace operations sustainably funded by the UN-assessed contributions are critical in addressing today's complex security challenges. Apar kod adek bang' sa Chelambide monya kuom gajwang chenro en rameny piny na singo kawa moko kuom pachu e chenro ni mano mar rameny piny. Ano kanyo ote mano mo ora gi Elisha Ochola. Elisha ntiere gwenge Mombasa. Wacho ni jogo te Truthful Men Mos 3 years ng'eny gibet e koyo. Dang gitim na jalup jatend piny marach mano pache Elisha. Wuodrongo wacho ni entie Nakuru kaka pilo seche kin entiere kodwa e chero nya giko erokamana ahinya Wuodrongo. Beno Kinda kantie Nyakach Monica Kum wacho ni kan entie kodwa e Ramogi TV kendo mora ahinya kaka weche gi chopo ne eyo makare. Wacho ni koko to sirikal sani koro owerego kata gigoya koko to nyagine ne gichopo singo mane gimiyo ganda jo Kenya kendo ka gidwaro dhao to mochigo gitigo mondo gilos ne oganda chenro makare mag dongruok. Florence Cartel wacho ni entie Bondo Town no wacho ni wach ju kanise osuru okone kamore ahinya. Wacho ni Semerians te okaw mos mago joseme. Stephen Otiwa mwalimu bora wacho kacha ni entiere kodwa kendo wacho ni en wach mane machuno mana ni nyaka kanisni ojugo suru waweuru mila manono gi weche Nyasaye choma koro gidwa jugo utegi go te omiyo gi muya magiyo nono. Wacho ni entie Swindo Suba ka en kanyo gi jaode Carol Otiwa wayo matin maen ramany piny kikidhi mabosh. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza
Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Hivi zilianza small scale door to door. Likuwa na kinda opens hadi so depending on vile tutabonga. If you know you know. Side delivery nafanya kwote juu busy li grow. Kama lini safit na zikinda kwa shelf. Sherehe after kazi nyama kima kite. Saini ki handle the cash check mingi o cashier. Yeah, yeah. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Your life in Japan. See okay. Make it happen right now, not yeah. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katede siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod duot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chendo en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Piny owacho kokale bad migawo mar lupo owang'o nede mag lupo machiko kopuodho manego giromo siling milion 4 ma osemaki e dhoedhe ma kaunti ma Homa Bay kokale apedha ma osebedo kadhi nyime. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, siem mager koro golo jolupo ma pod tiyo gi kiluwa maricho e nam Lolwe. Ywak osebedo kadhi nyime e kwan rech madok piny e nam Lolwe kaluwore gi wach tiyo kod nede mag lupo machiko kopuodho ka bad migawo mochung'ne chenro mag lupo e pachoka osebedo katimo apedha mar golo oko kiluwa maricho e nam Lolwe. Migawono katiyo machini kod migepe mamoko mag piny owacho kuom jumbe mokalo osebedo katimo apedha mar golo oko nede machiko kopuodho e dhoedhe mopogore manitie e kaunti ma Homa Bay ka nedego ma osemaki ma nengogi romo milion 4 ne otia mach kaka yor kedo kod kiluwa maricho e nam Lolwe. In Homa Bay where we are today, we did both land and water enforcement, in which a number of illegal fishing gears were confiscated. By illegal, I mean that these are fishing gears that are not allowed by law. And for some reason, it's like fishermen are using them, thereby destroying the resource. So our mandate, which is to conserve, we work very closely with them to ensure that whatever they put in the lake is what is legally allowed so that we conserve the resource. As we know right now, the fisheries resources in Lake Victoria has really gone down.
the catches have really gone down. Nede maricho go mag lupo ne owang bang' ka doho ne osemiyo migawo malupo chik mondo gitia mach nede maricho go ka migawo no wacho ni apedha ma kamano biro dhi nyime kama ne gigolo siem ne jolupo mondo obed motang' ni achudhe moko makawo pesa irgi ni nyalo chungo apedha no. We have to go to court to ensure that we get a court order in which it is prescribed how we are going to destroy the impounded gears. So that we did. It will continue. The only thing is that MCS is not a very cheap activity. We are fighting against cartels. My appeal is to the fisher folk to support us in what we are doing. There is no need of paying someone some fee to pretend that is protecting you. At the end of the day, the fishers are losing. It is so disheartening to see a fisherman spending the whole night in the lake and coming back without fish. Sector nito. Yet, wang'eyo jothurwa chakre chon yo ma konyruok maduong' ma jaluo ne nam. Nikech kuonde wagi gin kuonde maseme yare. Yuto gin week. Dero irito jothurwa. Omiyo akwayo jolupowa wabedu joma responsible. Kit lupo mwa lupogo walupuru eyo manyalo miyo mondo yuto gi osiki. Gikilwa maricho tieko nam. Osechopo kama koro nyaka breeding grounds. Nitie cartels ma operate nam ka. Gin ka joma nigi kilwa maricho osechoko pesa omiyogi to jogo ko e beaches gi to koro digo jok moko e beaches gi. To osebede nam ka in the recent past, we know that. Komisona ma Homa Bay Moses Lelan wacho ni tiyo kod kilwa maricho nam lolwe ka ok ochungi to biro tieko reche nam ka ok onisani koro gitiyo kanyakla gi migepe ma opogore mag piny owacho mar tieko kilwa maricho nam lolwe. There are even these other fishing practices that are outlawed as per regulation, popularly known as a bunglu. And this has been ongoing for a while across the entire stretch of the lake. It is important to note that if we allowed these practices to continue in this manner, we run the risk of losing the valuable fish resource in Lake Victoria. So we have started this multi-agency operation. Jolupo matiyo e dhowedhe mopogore e kaunti ma Homa Bay bende okwa mondo sirlwedo lweny mar kedo kod kilwa maricho nam lolwe kaka achiel kuom neno ni chenro mag lupo obedo e yo mowinjore. Waneno ni nam warito nikech kaendi ema oganda wakonyore. Riwore gi sirikal kanyakla achiel mondo waduog teko mar nam mondo nam oduogi. Mondo chiemo obed e nam nikech nam kanyo mwagene ni nyithindwa chieme to nyithindo dhi e sikul to kanyo ema thiedhruok giwuoke. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jopur mag cham ochako chenro mar siro pur mar chiemo moromo oganda e udi kod mar ohala e alwora ma Nyanza. Chenro no geto chiwo tiegruok ne jopur e wi chenro mag pidho kothe mag cham kaka bel, kal kod mamoko. Bende owinjore puonj jopur mar ng'eyo kothe mowinjore bed ni gipuro kaluwore gi chal mar kor lwasi kaachiel gi lowo. Maka en okang' maduoko piny pek mar nyiewo chiemo kod nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Iwacho ni chenro no biro konyo jopur yudo chiro mar chambgi kod yudo hola mag siro jopur. The project makoro biro sani ni en achiel kuom yore mwatiyogo mondo mi jowa ma jopur olok pachgi owuok kuom pidho chiemo mana ma ng'ato nyalo tiyogo e ot kende to mondo mi gichop kamoro makoro gin gi chiemo moromo gitiyogo e ot to bende ginyalo uso mar kelo dongruok mopogore opogore. Tie lokruok maduong' madhi bedo kokalo kuom project nikech odhi support jok mapuro cham kod pulses gin kaka oganda, olayo, gik machalo kamago. Koro wadwa support jopur kokalo kuom project ni mondo yuto mar ji mondo oyudre obed mamalo mopogore gi kaka sani. Wan gi dwaro ni mondo wachop ne jopur mang'eny kokalo kuom project mabedo launched kawuono ni. Where sorghum is doing well, we are going to promote sorghum. Where soybeans are doing well, we are going to promote soybeans. Where other pulses are doing well, we are going to promote soybeans. And it's just to ensure that just in case there is a shock, either arising from floods or from droughts, and one crop is affected, then the farmer can rely on the other one. Biro miyo chiemo manyiwa golo oko kwa jirani gi ok bebedo
kendo wabiro pur maber ma ok ni pur mar wachamo kende. Wabiro puonjo kaka ipidho alot giri, nyanya, gik machalo kamano. Wabiro puonjo kaka inyalo rundi. Chiegni mago mag tuke bang' bedo gi romo yiedhi dweche ariyo mokalo gikone to riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF ogolo nying jokanyo mag board mabiro chung' ne yiero mag riwruogno. Jokanyo mag board no chao ma okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi. Hesbon Awila biro bedo jakom board no e kinde Marcelin Sande wala ka jagoro mare. Dan Mule, James Waindi gi Alfred Nganga bende ne ogol kaka jo board mabiro chung' ne yiero. Yango lai ma ibiro tiyo gi weche mag yiero ibiro gole kor jumane ka yiero mag riwruok mar FKF ochani biro time kodwe mar 12 higani. Because history has taught me that challenging the electoral code that should guide your the elections will set the foundation for the future of our beloved sports, one that funds, players and stakeholders have entrusted us to safeguard. So to football fans in Kenya, we want them to know, and that is football fans and stakeholders, that we are committed as a team to do our part and deliver what every football stakeholder and fan will be proud of. The members unanimously adopted to have the 5 individuals before you to lead the FKF elections. And so today we are here. We've had a couple of meetings to formally unveil them and give them the mantle to lead the FKF electioneering process. Ebwa mali sante piny mar Spain tim mar Junior Stars jotugo manyiri ma higni piny mar 17 dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje duto 2024 biro bagi e piny mar Dominican Republic. Kaka yorno mar bedo gi ikruok makare, timno chan ni biro bedo gi tuke mag osiep ma biro konyogi pigo tiendegi. Nyidende ma Kenya biro rakore gi tim mar Valencia Women tarik 25 dwene kapok gitugo gi tim mar Portugal dalario bang'e. Tarik 30 mano ndalo machuok kapok giwuok Spain ka gidhi Dominican gibiro rakore gi tim mar Intercity. Tuke mag pinje duto biro chako tarik 16 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Junior Stars biro rakore gi tim mar Ingeresa, Korea, DPR kapok gitieko tuke grube gi tim mar Mexico. Spain kumekuwa vizuri sana. Mazoezi tunaendelea vizuri. Na hizi conference zenye zinakuja tunajitayarisha tuone venye World Cup tutacheza. Na sisi tunaona mazoezi iko vizuri. Na train vizuri. Friendly yetu ya kwanza tutakuwa na Valencia. Najua tutajituma, tutawin na kila kitu itakuwa poa. Hiyo ndio itadetermine ni tuenda kucheza World Cup na pia tutawin. Koramga jonge kanye mwate kidieny mokwongo mar chendo mar rameny piny anyisi ni wan kidieny jariyo ka koro unjebeni wadonje twa kwa mar rameny piny wayo matenda kama chuo kende haeno kanyo ka building Oricho wacho kachani entiere kodwa gin kanyo gi jopuonj otiomos ne nyathine kuom tho mar kwar mare manyocha onegi jomaundu watiomos ahinya. Nyakol mojwang wayo matin wasebedo kanyo gi jaloko marwa mano Lizo Tieno waduoko twak anyisi ni wendo mara odhiambo makawuono en Patrick Nyangweso. Patrick nen tatije Kenya National Chamber of Commerce dalo machuok mokalo kende to sani koro enjara tije kendo riwruok mar Center for Fiscal Affairs wadhi ng'weche go motende kod chui mapacho kaka bende wadhi ng'iyo wuodhe kaka bende osebedo ko wuotho kaka ne en achiel kuom kombe motegno moike pacho kaka wuodo na ginya kor mgajwang en tok mabende koro dhia wa maneno kaka weche mag telo gi chalo kachiel gi jiwo oganda jo Kenya kendo jiwo chui mathuru ka jiwo chui makaluoni to gino kenge mag bende gisego en tok abioda kama chuok kende bang mar nyakor mgajwang omiyo kikidhi mabor nikech wendo wa host of studio kae nyinga Lydia okay waduoge twak. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of
due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Karibu tena, asante sana. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kidonda miketona newecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama weketa gitingane Ang'o moloko pache menya giera Aworo Ang'o moloko pache menya giera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' Kidieny en mar 2 mar chendo mar Amany Piny kawuono nyadichiel kendo ayudo thuolo mar bedo piny gi jata tije mabende machon mar Kenya National Chamber of Commerce kata kamano sani en jata tije mar Center for Fiscal Affairs. Ng'eni en kisungu makubwa hang'no nyiswa ni to mano en nang'o. Machiegni nya Patrick. Nwasego kodi mbaka Amany Piny amor kendo mar bedo kodi kendo. Erokamano. Iso into sebedo nade kaka wuodhi osebedo rabora kendo na chien kacha ni wacho ni gikisunge wacho ni you grew through the ranks. Isetemo igondamo kendo ne koro intiere komo ngirore maduong' mogik riwruogno kama bende ne ino nagi mokwongo mar bedere e komno no bedo nade? Erokamano Lydia, yiena mondo mos jokanyanam nyaka ne warom ka pano osekawo ndalo makoro gwaro kod nyinga iluongo ni Patrick Nyangweso na Ajasuba South. Wane masani pesa loso Nairobi to nindo Suba South to wakelo kago kinyi. En adieri ni e piny ka Nyasaye osegwedhowa mwasekalo kendo wasewuotho along journey professionally
kendo e TV Ramogi kanuchake one of the first people mane wuoye weche mag trade kata weche mag timo ohala kod keto mwandu ma waluongo gi dho ngere ni investment. Koro asewuotho wuoth marabora. An kachako nakoni nadhi e school ma local primary school iluongo ni Oma Primary mane yudo Suba South kucho kia kumoro ni Kithereka. Kanyo high school me Bungu ndalo wan wabedo mane Kite. Adhi Rapogi High School, Rapogi High School, abiro the University of Nairobi School of Economics. Abedo kanyo atieko my bachelor, achaka doc, atimo my masters. Then asetiyo kuonde mopogore opogore. Atiyo gi USAID through International Medical Corps, kaka program manager for around gimaro 6 years. Kanya donjo UKAID, mostly international organizations. Atiyo go for another 6 years, kan regional program manager. Kanyo tema kora donje Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Eye kanyi ngene no tech nikech onagi ne onge. Adonjo kaka manager, adhi abedo head of department, head of department, abedo the first chief operating officer in the private sector field in Kenya. Abedo kanyo atiyo for around 4 years as a chief operating officer. Then abedo promoted, abedo chief executive officer. Samwa uwe kawuono anera mogika kawuwe lony. Kendo mara kanya sayo sego koda okang as koro sani an executive director mar Center for Fiscal Affairs in Kenya. Yes. Kora kelo ni mos majo Suba South. Yes. Mos majo Suba. To gijo ma be duto. Erokamana nya Center for Fiscal Affairs ka utimia. Center for Fiscal Affairs wangiyo weche mag prudence utilization mar public finances. Manaka kisengeyo ni Kenya ka jichulo osuru to kendo sama oganda osechulo osuru en tich serikal mondo mi jopiny onegi ma iluongo ni quality service delivery. Koro Center for Fiscal Affairs tiyo kod migepe mopogore opogore mag serikal, civil society organizations, development partners mopogore opogore mondo wakel ng'eyo ne jopiny mondo wabed waket gimiluongo ni the kind of oversight role through capacity building, wapunjo jopiny, wang'iyo the issues mag policies, advocacy, weche mag taxation process, budget making processes, both subnational mano county government kucho, national government, to kendo tok mano wang'iyo ni kata ka government osechoko revenue. Gin revenue adimo choke titiyo kod gi yore mage nikech nyadi ng'eny yudo jopiny chulo osuru to kagise chulo osuru mondo mi koro ging'e gik madhi mbele bedo matek nikech neno nitie duplication mang'eny. Yudo county government chiwo kumoro basari, CDF chulo basari, the other agencies be chako chulo basari, bende jopiny yudo value for their taxes. Magi duto watimo through advocacy processes, wang'iyo public policy, to wa interpret ne jopiny weche mag policies, ka be gin policies ma pro investment, be ginyalo kelo dongruok mondo mi piny odongre, what kisungu luongo ni a just and a fair and just society. Mae gima watimo at CFA. Semi wacho just gi fair society ni unti ywak mose wuok ahinya te counties ichoko osuru maber kendo yudo ka moko kuom gwenge makalu ntiere kod nying makare e kit kaka gichoko osuru kae to bang'e iduogo yudo ka kiduogo ng'iyo chal mar gwenge makaluo to onge gima nyasiemo to ng'enyne giwacho ni onge omenda mosechwal e counties koya malo. Bedo nade ka ere kaka bedo ing'eni king'iyo the County Government Act 2012 no yiene gi mondo mi gichogi maluongo ni road revenue generation. Kanyi ng'iyo the last of 1 week and yiena mondo our chop watch kod park ne Homa Bay County. Nikech nya neno ka gichoko gimoro around 1.5 billion. Giming'eni chon ne onge no ka ginya choko. In fact kanya wang'iye in Kenya they appear to be in top 10. Mano puoch gi park. But pesa ni kose choke otiyango. Ing'eyo kaka county governments gin gi king'iyo 4th schedule
gin gi over 14 devolved functions. To 14 devolved functions gi ka en weche mag agriculture sani koro ing'eni naneno ka neno news kanyo nitiere organizations modhi mwalo kaka Nyanza mapuonjo jopur. En ang'o kata support mane kony mane ma oganda yudo kuom county governments nikech mondo mi wabed self reliant e weche mag chiemo kata productivity. Ndalo mokalo go nabiro ka napuonjo ni gima nyalo miyo jogweng'wa dongre en kauponi waketo pur mar ohala ok pur mar chiemo. Pogruok nyaka bedie. The agribusiness to the production for just consumption nyaka pogruok bedie. To ma inyalo tim ka otim gimiluongo ni value addition. Koro en tich county government ka en agribusiness ginyalo keto center for common facilities usage. So common facilities inya tingo ganda ni kata soya bean kaka sani koro wa encourage Nyanza wani opur soya beans idhi kete kanyo tirege tiloso ti blend koro iluongo ni Lydia soya. Jatelo be magi timore nikech gin paro maler timre nikech jopiny onge yuto magi nyalo ng'iewo go mashindegi. Koro choko omenda ka jo county osechoko to wa expect wagombo kaka dwach jopiny ni oningo bed ni mano miyo CFA sani koro we have embarked mondo mu appoint jopiny to watiyo gi county governments, national government and also other institutions mondo mi ging'era tich gini kusechoko osuru cha to oningo bed ni oduogo kuomu e yore mag dongruok kaka sani ji puro mana kelo ni mfano oningo bed ni miyo gi kothe aito jogi through field extension officers ginyalo follow up kothegi ging'iyo ni kothegi dongore nade to production chalo nade aito be ipuonjo jopiny mondo mi otim value addition for export. Koro wan kaka lony mwan godo koro wan watudoge kuonde ma ginyalo tere gige gi godo ka gisekelo gima dongere luongo ni value addition. Ka en njugu inyalo rege mondo mi wawe golo kaka sani pod wagolo njugu oko e Kenya ka. Ang'o mowinjo tend county team mondo migi kik bed tend county oningo map out regions based on gima luongo ni competitive and comparative advantage. For example, kopo ni en Ugenya, ang'o ma Ugenya ber godo mano kila county oningo map out sub counties mage okada ni mana sa manifesto cha e magi golo ni Karachuonyo North Bergini, Karachuonyo South Beregini, Suba South Beregini, kia Makalda Beregini to kisedonjo office koro widhi wil kapo ne gi map out pinjewa magi neno ni sub county ka sub county ang'o mobergo. For example, sub county ma Suba South iyudo ni en benjali agribusiness waonge gi mining mwanyalo timo to gi fishing ema majorly timo. Koro government, county government oningo los annual development plan based on gima gwenge nyalo timo kata nyalo produce. Aito gichako gipuonjo ji. Ma omiyo koro CFA dwaro ni tud record gi mondo wapuonje jo communities wa societies wa mondo ging'e how to prioritize kata kaka ginyalo utilize the natural resources mondo gwenge wa odongre. To sama gitimo ma public finance bende wakwayo ni mondo giti godo prudently. Jopiny nyaka puonji committees matimo project management committees kan obed CDF obed mar county government obed ma national government other projects be jopiny ong'eyo ni magi e pesa mobiro piny ka mondo mi okony jopiny. To what is their role? Tich gi en ang'o? Mar rito ni nyaka ang'o dita general ang'uoyie ochiw report kori chalo ng'at timo postmortem mar maiti to ng'ato osetho. Wadwaro ni jopiny ma oluw yor kaka pesa tiyo magi gik manyalo kelo investment e gwengewa. Koko tim mati bro yudo ka devolution ji nyalo ywak ni pesa odeko. Pesa seche moko yes nyalo deko. To kineno recurrent expenditure be koro kawo a lot e counties. Ode wakwayo governors wani mondo gi prioritize kaka ginyalo ang'eyo ni gin gi burden already ni neno moko ywak kata Migori kocha mano okawo kuom local authorities. Iyudo ka gin gi jotich mang'eny but productivity is low. Koro nyaka gi balance mondo mi percentage maduong' mar pesa duto mwachoke counties ber ka sizable oningo beni dhie development agenda. Magi gik mabro konyowa. Mogik oningo beni wan kaka Joseph wa encourage county governments mondo mi omany other sources of support ma kum development partners. Akineno sani kata gik manyotimore Homa Bay. Kupeni industrial park gik machalo dongo gero kuonde ma ji nyalo timo weche mag value addition kaka industrial park matimore Homa Bay to ge other places ka. Magi emabro miyo gwenge wadongore nikech koro jopiny neno ni kata ka gitimo pur kata joma timo mano wala e yore mamoko nyalo yudo yuto ge tingore dhi malo. Aito mogik en watemo jiwo oganda mondo diversify.
Piny ose change Lydia. Kineno climate change weche mag aluora gi. Kata ken owala mitimo nyaka ing'iye ni to diversification itimo gik mopogore opogore mondo mi yuto ni odogi. Kata ka ing'ama jalupe nam naneno kaka jolupo ywak kacha. Sani gears mage mwatiyo godo. Mashinde mage mwatiyogo, ken pur mashinde mage mwatiyogodo. To kata kopo ni joma nigi small industries, itiyo gi mashinde mage. Gin mashinde ma keto production cost dhi malo, ai to kange dhi e chiro to koro kinyal yuto ni koro dok piny. Magi mwatemo mondo mwa encourage ogandawa. To so far amor kod kaka governors watiyo nikech gisetemo aneno ka gwenge wasani dongore. Iyudo ng'ato nyachako moro kochako puro ndiko joge ne moko matin sizable industries jitimo kidhi kuonde ma Migori gini ka yudo nitie some production jitimo ti ng'eni mwalo wa ji produce nyaka chicken feeds. Gima nok timre chon. Oganda sani time. Oganda time. To chon ne wabinyo nyaka ya kochi bikawe Nakuru, idhi kawe Thika. Koro magi gik manyalo miyo oganda wa mondo pick up. Otherwise ka wabro ywak ni serikal okotimo ma to kibi konywa. But I encourage leaders wabe o prioritize ongi kaka ginyatiyo goganda resources mimiyo wa matin ma sawa sana koro broad based. Omiyo wathuolo manyaka koro wabe wakwany gimwa nyalo yudo mondo wager godo. Teleparo nade broad based ni mana nyinge koso ntie gimo dhi konyowa. Go nyisa japiny ni to dhi konyowa ng'ango. Broad based ni en aora manyien. Taura manyien ing'eni nigi kos kokwang'eyo kaka oringo onya yudo kaka othogo malo matin pibiro matin kothogo malo mang'eny pibiro mang'eny. Koro an gima dang' ajiw ogandawa ni e broad base ni aora ni kigiki aoch broad base ni tuom minyalo tuomo ka in jatelo ter mwalowa mondo kony gwengewa mondo wabe wachalre wagikie tuom minyalo tuomo gi kosiepeni nyalo ywayo osiepeni mondo wabe gwengewa odongre ochale gi gwenge moko. Lydia tija mag weche mag trade and investment ni asewuothe e counties teme Kenya to mwalo wa pod waywak nyocha an Siaya adiri kineno government temo gidwaro ke revamp sia cotton ke weche mag sugarcane sijia what sectors modhuro to jopiny pok dongruok poko mako mach kaka kuonde mamoko. Omiyo sani nyaka jijiwre ken niang' mi shida tem kata gi oganda tipur oganda to supply tem soya beans tem wala mamoko we beda the ot kwa mfano kata mine wajiu chieng' moro na puonjo kane akwayo chuo wetena kata ma Nyanza ojiw mine bo wene gi thuolo wenegi gigoe owala matindo swekragi ichako ga swekra kinyi nyalo kawo loan e sako kata riwruok mar mine to yudo pesa moro matin. Sani banks be sasa ji though interest rate ni malo kech it is over 20.5% ma bende medo miyo koro wala bedo matek. Badaji ujowa ni sama koro serikal neno wagi wang' ariyo gi in fact en wang' adek kech achiel ni toke kama ng'iyo to piny nyalo chalo nade mbele kanyo. Wago gini kopija kalang'o kikunie watima tek wabende wajiw go gwengewa mondo mi wakony leaders magwa wajiw wabog tiendgi mana kwa tiyo matek kibiro luorwa bende mana kaka luora mamoko manene Kenya ka. Ero aka ni wacho ni ka giyuda ora to gituom giter korwan no ka sani wach mabende twetore piny owacho en mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. E wacho ni en koro en mana Murima kaya momako en ang'o jatendwa gitimo mondo mi kik neni teknegi mako kom to koro gidwaro mana timo gik moko mabeyo ne kaluo kende siambe gin jotelo mako Kenya mangima. Lydia gima timore joluo wacho ne thuon nyakoringo chweyo. Mano ne ngero kabisa chieng' moro ne wawuoye bang'e. Kumogike ni nakoni ni e Kenya waka onge weg piny. To jowa nyaka ng'e ni oganda maluo bende no ogore ne weche kane independence biro. Gik mang'eny ng'eni ji ok ong'eyo. King'iyo kata flag marwacha mar Kenya onagi no kedo matek mo design kata flag. Ken parties mane bedo formed early 60s. Onagi no yie kendo no thone piny mondo mi wayud lodge. Kane waseyudo lodge ni wabe en sawa. Omiyo kanyoro wuodwa ma jirandwa ni wuod dalawa ni nyo ywayo jowa ni oti. Gima dang' akwa jowa sepedo ka winjo Ramogi radio, Ramogi TV. Adeno wahore urumos wamigi thuolo mondo giti.
Deputy President to koro ogike be nyaka oywage nikech kineno kilielo wadu tibende kao sabuni kete wi. Ng'eni nyocha an kodi kata mwalo. Naneno kaka pap chalo. To pabni naneno kaka science mwalo kata sama nyo kero biro mwalo wa. Sama nyo wadhero wako mheshimiwa Mbadi. Mabe adwaro ni wa support sana. Okati kata ni pesa nindo suba to pesa no ni nyaka ugenya. Motego nyaka mwalo wa mondo gerre. En ywakne sane to aneno ni oningo wadine itwa mondo wang'i mbele watigi jatend piny mondo wadong gwengewa. En be ka chieng' moro gik sama ne wabe waywak cha ebe nodino ite gwenge gine dongore. To mano gima dang' ajiw jo gwengwa ne kata leaders ma mwalo ni sani ok en sa siasa. Gin gi mak jatend piny mana kaka nya neno ka jakom Raila Odinga oseketo gi lwedo maber cha. Wachak walem ne oyude AU cha mondo wabe chieng' moro Lydia wayudie kata 3 years ni okotin wayudie lokruok. Ineno ka handshake nomiyo wayudo yo tinya ringa chemelil kucho mi gik nyaka sirare. Infrastructure kor gikorwa kata wan kaka karwa moa Suba South. Wan one poko ti jodongo nyaka motho kapoko neno lam. Lama misiemo negi kaginya get the difference. Kopo ni lam nyalo donjo karwa nikech wahore mos e broad base ni. Ya wato ere kaka makosa ni kanye. Nikech gwengegi gituto kata dhok ninde lam. Obe wayudie kata industries. Wayudie more appointments which maliu machalo Patrick gini. Bendo ting'ie malo wabe kinyi wayudo kata jomoko madhitedo ne wazungu. Wayude appointment moko kata ni ambassadors. Kech gwengegi yudo ambassadors opong'o. Yudo PSS appointment o team. MDS managing directors opong'o. To wan mwalo wa osebede koyo. Sani en sa tich. Gimakre gi loch matiyo mondo mi wati. Gimana akwayo gini kidonje dhao. Ngene ke yudo miyo kada o gi won pargi ti donje rangach go break nikech ikia gima ne odno suri otingo weche mang'eny wan wa go uru break okonto ywe chiemo dong wa bedie tiedero ka mwanya chamo kisechamo titingo moko tidwoko ne oganda u tewe kake gore iweyo ikon ne tembro dao to bat wabro gayo un ke chuno siepewa mane gima danga kwa oganda wa nikikwa spend more energy wan wangi gi mwanyalo yudo e broad base ni nikech en adieri ni wabesa ni koro Nyasaye omenyo wag toch to sama Nyasaye omenyo wag toch ni jopinyo winje ber toch ni kik wameny mana toch e streets of Nairobi to mwalo wa gweng wa waweyo chakre Siaya nyaka Sirare nyaka koro watudre kumoro achiel mondo mi wating gwenge wa malo e yor ohala e yor dongruok mag investment e yor somo to gi yore mamoko manyalo miyo chieng' moro wabe wakwani industries odhi kata gwenge wa. To Patrick biparo no ganda wa ikore ne okang' ma kamae. Samoro nyalo bedo ni tocho menyo wa to ler ni ntiere to bok watigo. Samoro pesa nindo mana Suba South kanyo to be pesa nindo omora more ngini jaluo onyalo wache gi dhoge kendo mora ahinya ka pesa nindo dalagi lakini be pachwa ikore matiyo makare gi okang' ma kamagi. Lydia ng'enyne atiyo Nairobi ka to ng'enyne an investor Nyanza wa mwalo koro I spend time to kenda engage ji samugik ni dango kawuondi onage waseloko paro chaka boda mabusia nyaka boda mar Sirare gima jo piny sane dwaro ni jotendwa bendo duoge mwalo gima jowa gitimo gi sum rieko kopo ni jowa ginyo gero gwenge gi through Harambes fundraising wakonyuru jomochando neka sani nyithindo kwamo mang'eny kor gweng' ok dhi e universities nikech weche mag policies mag education mena manyo wuog Lydia kanyi neno office cha kopo ni nigi wede ni kata nyithi owete ni yudo ko ng'eny en malo nyaka wadog mo wasir jogewa weche mag pur nyaka wasir na gombo ni MPs wate governors wate MCS wate wayudo opportunities samo menywa gitochni walosuru policies madieri e county governments through assemblies walosuru policy madieri to gi execution plan through CDF walosuru policy madieri especially National Assembly ka mondo me wasir korwa wamakuro siepe gi other MPs wamakuro siepe gi other leaders mondo me wakel dongruok wapaswed gi wasergi mondo jata piny onene wan bende wase soften down tiene wadok piny
mondo wakwanye gimoro nakono ni ot olil ikwanyo gimiromo godo higa adek mabiro ni Nyasaye koyie 2027 oyude ka gwengewa ogoyo step gigoyo step e yore mag somo kaka chon ne wantiere gigoyo step e yore mag ndiko tije nikech sani danga koni Lydia nyo tek higni mokala chien go mondo nagi oyud tich madieri wane wasebedo wakonyo nyithindo left and right nyithindwa onagi mosomo mondo nyo oyud space tek leaders wanyaka wuog oko mondo gisir mine oyudie chokruok matindo tindogi mine miluongo ni women county MPs omanyie very innovative approaches oken keto mabul kende ni miyo ji mabul imiye odwa dhi usi ang'o miye mabul to chaki support go itude gi other financial institutions mine pesa matindo tindo mok bi kwa gi interest mamalo imanyo wateru SACCOs mwalowa wateru education centers of excellence mwalowa nesa ni Tomboya universities leaders mano kedo mawayudo Tomboya University Maseno otingo wa malo nyicha watimo investment conference Homa Bay kendo watimo na Tomboya kana neno gima Tomboya universities and transform Homa Bay county toge environs kaka Migori gini is very great magi gik matindo tindo manyaka water technical vocational training nikech sani nyaka wamany institutions manyalo miyo skill to avoid skill mismatch manyo timore nyithindwa dhi universities nyoro nyara graduate University of Nairobi ka Friday to kingiyo nyithindo are hopeless uneno ne serwa ko gudu kango wuok kumango dhi ude gimoro onge na wa astemo sero kendo paswedo oganda wa mosetelo mondo mi wabe wachake industries adako ni Lydia anosiepe gi most of these government officials yudo ni PS bedo kako gik Friday odogwengi ochako small industries okadanga luongi ni nyingegi to small industries kiyudo kondiko ji 3,000 2,000 to keto gi gwengegi leaders wabe otemie mondo mi okonywa kata mana kambi maloso musmal itere gwenge wa kucho ka kinya timo mano ti empower youth groups to wachake kata ICT hub manyoro president wachoka ICT hubs gibrogol technical people a Nairobi kadhi kucho wachak train gito jogi duto bedo mana train kopo ni technical vocational trainings MPs wanyaka tigi county government closely dondruok siasa mar dondruok onigo beni rumo sani wawuoye siasa mar dongruok magi kwatimo tanyisi adieri ne Lydia kachimo wachaka duogo kan waromo toki gni mabirogo iboyudo ka gwengwa wanyalo kwano indicators ken nyakach nigango ken muoroni nigango Ugenya nigango Makalda nigango ngikata Makalda mining nitie mining only contributes 1% for the GDP in this country to kingiyo jowa gold akucho dano loso go pesa Nairobi ka to jowar pua ango matimore leaders wanyaka rise up magi ngenia community involvement must be there participatory governance must be there yes kaero kaki wacho ni gilos kumoro ma jok moserwa ko gudu nyalo donjore neno kan sana ojende giwacho ni wasesomo koro watim nango yudo ka tije mo samoro chunye ok dwa to ntie gimo dwa no tim to ano tie gi lony ma en go yae mari motigo industry moro to industry gi maonge are wakiwacho ni oganda wawinjo bedni gidok pacho mondo mi magi timre ang'eyo ni ntie jotelo mosebedo kata kiweyo sane ang'o mondo oganda dok pacho mondo tim gi pacho aparo ni en kisungu luongo ni the fear of unknown mwalo wachon jineno ngene kaka wajolonyo weche mag investment jineno ni onge there is no viability return for investment yudo ni ngato ka tero gini onge gima nyalo timo adwa nyisi yiena atigi engineer Okundi ndalo kana watindo engineer Okundi ne tie port to engineer Okundi ndalo mane Homa Bay headquarter mar South Nyanza gine the few ones monochako kata gero Homa Bay samwa wene kancha devolve governance system of governance biro ni yudo ni kata ute nego kore manyo support infrastructure gik machalo banking facilities magi gik matemo wacho nikech jino luoro ni kwa invest okoro ke invest Migori kucho invest Siaya onge gima bro timore devolve governance sani county government okelo pesa machiegni ne jopiny ayie chieng moro gima na winjo kara Sanga governor the former Sanga governor Masia ne wacho e TV ka recently nyocho interview go kuma ungi program maber ne to gen kanye na pick gimoro ire ni ndalo mono bedo governor 70% mar tender
nomiyo josiaya mondo pesa gima iluongo ni devolve we oluorre gwenge. Koro asemo governors wa ni pesa mobiro matin kuong imiye jogweng tenda to koponi ka ginyal register businesses or giirwa wapuonjgi ka ginyalo register businesses kata ka ginyalo timo accountability mondo mi gibed eligible mondo pesa oluorre gwenge wa e lwet jopiny. Kwa miyo that priority kaka winjo governor Asanga nyo wacho cha it will odhi empower mine, odhi empower youths nyalo loso groups timiyo gi teach to gikawo tender ka gisekawo tender tichulo gi tichaki puonjo gi mano miyo CFA koro biro puonjo gi for governance programs mondo mi ginge accountability kaka ginyalo keep their books kaka ginyalo hold the government responsible koro miyo gibedo motivated. Ni wacho wach moro ni ng'eny ji sani nyithindo osesomo mang'eny to tich onge moko be nigi attitude. Adwa persuade youths wa joma tindo ok odwa dhi e puodho ok agidwa dhi an leader nikech time da nyisi my story and with my degree in economics atamak awuotho kamanyo tich higa 8.5 te gweng'wa mana wuok the first 844 graduate Samuel Wayne ase support 43 graduates mowuok e lwetani in a small village chimona luongi 43 for the last of few years. Mai gima temo persuade joma tindo ne change of attitude. Chaka bed mana gi attitude kane pok igi kata kuma koro sani koro news anchor ni gik mine timo wanachako gi very gik ma ji nyalo luongo ni odd jobs chaka gima tin we bedo ni koro ni in go degree mari koro kinya timo tije gima tin menyalo timo obed agri business kata nyalo komo mana soya beans mari ansani ya Nairobi to setimo more than 60 acres mar soya beans dongo kendo to inde ineta kendo ndiko ji tema gima tin no to kinya sai no tingi malo kapodi rito tich maduong' no kwa bedo gi attitude kako ganda moko ge kisi ni neighbors wa kacha ne mana kaka gitimo youths wa bede groups koponi ne funds duto manyo biro youth funds leader bingeo ni mwalo we manyo pesa doke nyaka women funds pesa wadok to kose bide treasury ka ikelo to dok nikech jok manyalo tiyo iluongo ni what absorption power is down is very low koro pesa ko biro mwalo wati yudo kata kiwuoyo gi jo motelo ne youth fund yudo ni pesa dok nango to kose dok to gike treasury ka to gichako gitere gwenge mamoko ginyatero kaka gwenge iluongo ni Mrima gitero ko Mrima kono gitero ko dawa moko jikao to dongore jo gwengwa ajapuonjo ni ka pesa biro en mar serikal kaw kiringo modongo badaye ne hustler fund chiemo na puonjo jika ni kauru hustler fund kauru youth kauru hustler fund en gimi simbi mineno sime ni nyalo youth nyalo timo a lot of things sime ni inyalo market go kata your products kata kipuro kothe ni kata nyanya inyalo market tinendo kocho ni nyaka dhie TV nyaka dhie radio nyaka dhie newspapers inyalo time at your doorstep mwagi mwaluongo ni digital marketing magi gik ma atemo sero youths wani kik gibeda ni tichonge chaka ki ng'ato no tim bene none nyocha neno ku cover youth moro maber Kindu Bay matimo wand gwen kijana ni kano graduate to nya neno ko employ over 130 to timo wand gwen sani gweno mochamo Nairobi ka kipenjo japenjo kata jowa ma Murang'a ka Mrima ka gigolo mana Nandi koro chiemo na password gina ng'a mono udhi Suba wakata gwase kujo kata Homa Bay County kata Migori to giwacho ni kono onge quantity morom gwend kienyeji mabendi chela kumoro to in gi matich ni koro oduma ma mipuro be mana matin mimiyo mana gina apoth kanyo galot skuma wiki to gwena chiel kende sani jidhie Christmas in the next of less than 80 days to gwena chiel kende jibro de uso now between 1200 to 1500 ka in kod gi kata mana let's say 400 dongi yudo capital dongi chako gi machielo kiny dongi ng'iew probox ni moro dongi ng'iew motong kata busia sani tong nyadhi dala crate mana weyo king'iew 280 is 550 tong
tong' atonga mineno. To wan tong' no kende ka use kata mini oriwore groups to they use a lot of money. To Patrick, dobed nyao koso en koso bedo gi chuny mar timo sinani e gigi ang'o mamono e weche mag uchumi wawacho ni nitie gimoro ne culture of poverty and poverty of culture. Koro marwa en culture ma ji paro ni wuonwa notemo nokonyalo, nera notemo nokonyalo, merwa notemo nokonyalo, jiranda notemo nofail. Adwa nyisi ni ji duto mineno sani kata Microsoft, Honors, jok manoti kumineno magikege kata HP makoro in go kane. Giduto negitemo to negigore piny to gichak gichunga chunga. Tema gori piny to chungi. Kiny Nyasaye no gwedhi mondo wabe waketi owala. Piny igero go wala. Few months ago na China. Piny igero go wala. Wawe bedo ni pinyoru ni wabede centers jomatindo ni ng'iyo ni mano gach ng'anga modonjo. Ja V8 no chako gi idho Kenya bus. Kendo nogore piny adi mang'eny ko gike V8 neno. Tema idea ma in go no chake ng'ato ne poko chake. And kiny ng'ato no kope tibro yudo ni grow. Ko wa embrace owala to wabro dongore. To ka waling ni warito kata broad base ni kiny no change bede the ot ni in gi barua tikane sanduku kapani wanyalo dhi mbele. Leaders wanyaka reach out mondo persuade bendo empower jowa nyithindwa mondo mi gine light at the end of the tunnel. Ni it is possible ni wanyalo gero gwenge wa through owala. Kama okwatimo to onge kada wares jowa. Kidhie dho nembe sani serikali chodwa gero the beaches, landing beaches gi idwa timi ang'o, chake kata wan soda, chake kata wan mandas. Ibro yudo kinyalo pick nikech ji dwaro chiemo ainago. Chake kata mana wandi waro omena kanyo, omena ing'eni sani pesa di. Kicheko mwalowa, ing'ego me sani beche ni malo. Most companies sani timo value addition omena. Kech gitimo under the animal feeds. And a very good component in animal feeds. Kuro omena ni kende kichako katuloso group. Ang'e mine monose risk mochake and osegerore seriously. Ang'o madang mon jowa timo kata smoked fish gitero DRC Congo ka. Gikalo go Rwanda ka. Gikalo Southern Sudan ka. Kunde ma 80% of their foodstuffs ge import. To gitero mana ka onge pesa midwaro mar ndege. Ing'ado mana Kampala ka to ichimo Southern Sudan ka tise uso. Kidhi nyadriyo kore timo mana online. Skanyo poda antie Kenya National Chambers ne wachako digital marketing moroma kibedo to wa register as youth ma by the time kada nyawegi nyo wayudo ka wase register over 25,000 Kenyan youths kendo gin gi story mage wacho ni en noko ng'eyo ni onyalo uso gigene. Kore yudo ja Southern Sudan, ja Rwanda, kolgo, ja Ethiopia kolgo, ja DRC kolgo, Congo Brazzaville ka nyalo luo gochone gidwaro mana gwen gikolo mana Brazil. To Brazil ing'eni kilometers adi to DRC Congo to mana ni buteka. Tinyalo golo gweno ka titere. Uganda ka ne mana kaka import a lot of things from Kenya. Dak joge wakawe to wan the neighborhood margi. Mondo me wabe watimie gik moko ma very unique to kiny wabe wachako reso gwengewa mae kake gero gweng to kirito ni serikal bro kelo ni serikal nyalo kelo projects to projects go kopo ni the community kata jowa okokaw thuolo mar neno gi kaka gik ma viable to wabro keep on wa blame MPs wa keep on wa blame governors wa keep on wa blame MCAs to kwadwa timo gik monigo tim katieko ndalo moko neno governor moro no ngiew nyaka water pump omiyo youth water pump gimoko uso kendo gidhiga achwaka to water pump achiel kende nyalo create employment for more than 15 youths mo migi nyaka hatchers ilongo ne hatcheries unyalo mar gwen chap koro kiki bi Nairobi kan ibiro Nairobi kan dwa ngiew gweno igolo gwen Nairobi ka nitero kata Suba kocha kata itero mana Siaya but this one they end up misusing koro mag youths wa nyaka lock attitude margi mondo gibede in groups giti together gi engage our leaders ngeni leaders wa joma beyo malich kidhi kuom gi sane cho nyomi wataya taya ni wawacho ni Sambasa nwa taya kendo winjo ka radio ka kiwinjo Ramogi wadwaro taya nitie blackout awendo taya ni kabro bire gweng odhi konyi gang'o welders
onego bed ni koro welding services itime villages. Computers awacho ni ICT centers ji oyawe villages. Koro kidwa nyithindo dwa yawo kata mana NHIF gidwa timo ang'o, gidwa yawo Gmail, gitim kuondego mane ka stima ni dhi konyowa. Stima ni otim irrigation along the lake mondo wawe golo kitungu Kisii, mondo wawe golo chiemo Kericho ni nyaka wa import a lot from Nandi eka jo Kisumu yud a lot. We can do it to nam to linkacha to lo bende nitiere change of attitude. Wabro gero gwengewa kendi bro yudo ka wabedo recognize. Mano haki mwanyalo yudo kata benefits broad based ni government manyine no bedo formed. Naja suba sawa tuwich malewa ahinya Nyakwalunga Juang winjo ni chaka tema to kigori piny chunga tidhi mbele jok mantiere kuma koro bernino gin bene gitema gichaka gigore piny to kendo gichunga mano en twak Nyakwalunga Juang ma en geno mara ni oyawo wiwa. Mano en kanyo Patrick Nyangweso chon ne en jatatije Kenya National Chamber of Commerce, sani NTA Center for Fiscal Affairs gichiwo twak mowinjore ne oganda kaka miwinjo no kotende kod keto mwandu giweche go mago hala kod uchumi. Mano ne ndai mapiny nyinga Lydia horiti masane. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah. Make it happen right now, not Ulikuwa